Ngeso machelo kendo mosini misawa kendo rwakini machiegni e chenro mar Ngima Mwandu. Odiochieng' ma kawuono achaka biro kaendi kod daktari mar joma mine. Daktari olrine jopiny to ni ma nitiere jok mane ok oneni last time ma oneni kawuono for the first time. Amoso nosare uru ni Koramogi. Gi nyinga an Dr. Francis Otieno Dawa. An jachieth mine gi kimombo iluongo ni obstetrician and gynecologist. Atiyo e hospital ma Kenyatta National Hospital kendo apuonjo e mbalarianya mar Nairobi, University of Nairobi. Kamano uru. Okay, nije neno mag LTN kendo jero go iko mag Ngima Mwandu. Kaka nang'isi tielo mokwongo kata chane ni ati wabiro wuoyo e gino endo kata seche go iko monego ng'ama miyo game remo mondo kik oyud tuoche go eko mag kaka rariw kata fibroids. Koro daktari, kawuono wadwa lose gino endo miluongo ni fibroids. Akia kaka iloye gi dholuo lakini ibro lero jopiny ni tiende ang'o to gigo eko manyalo keli. Elizabeth, kane wan kae jumbe adek mokalo, ne waloso kuom tuo mani iluongo ni rariw. To natemo lero ni tuo mar rariw ne en misnomer. Onge gimoro miluongo ni rariw, en mana gik mang'eny makelo symptoms kata winjo kaka mine winjo ma giluongo ni rariw. Rariw no ne wawacho ne en rem manie bwo piny mine. To achiel kuom mane wawacho ni nyalo kelo mano en uterine fibroids. Uterine fibroids, uterus en od nyathi ma mine mamako kani. Mae kaka ochwe ng'ama mine. Mae donjo od ng'ama mine kae ma nyathi donge kachacha. Ema nyathi donge miluongo ni uterus. Mae kama tong' wuoke iluongo ni ovary. Kae mae chanro kata channel kata ler makawo tong'. Okawo tong' to riwre kod bego mar ng'ama dichuo gi kanyo ero. Kose bedo fertilized tidwoke mondo duogo timang'o ogina odong kanyo. Koro fibroids gin gik machalo kama. Gin gik modongo e od nyathi. Ginyalo dongo e wall ma od nyathi ni olos gi muscle. Muscle gin leche kamano. Koro gima wang'e ni timore ka ng'ama mine olewo chako yudo nyithindo. Mane achiel kuom gik makelo fibroids gi. Ichako yudo nyithindo kisetegno kabisa. Alright? Mana achiel kuom gi. Ariyo makelo fibroids kichwe ma ok yudo nyithindo completely. Mani wacho ni infertile. Yeah. Infertility gi dholuo chelo ng'ango. Lur. Kamano. In ng'ama lur. Mana ariyo. Mar adek, ichako yudo nyithindo gi chon molewo ka iti space gi ahinya. Iyudo moro kata mana bang' higni 5, 10 kamano. At the end of the day, ibet nin gi nyithindo matin. Okay? Mago adek. Mar ang'wen mosefweny en ni gini ng'eny kuom Afrika mohingo wazungu kod iparo ni gini nyalo luwo families. In other words, ka mine e family achiel nigi fibroid, to nyalo bet ni kata sisters gi, kata min gi monyuolo gi, kata dagi nyalo bet ne obet gi fibroids. Omiyo asewacho kuom gik moko adi 5. Achiel, chako yudo nyithindo molewo. Ariyo, chweyo mok yudo nyithindo. Mar adek, spacing koro yudo nyithindo matin. Mar ang'wen, bet Afrika. Mar abich, nyalo luwo familia. Kamano. Koro ni penja nto higa mane ma mine onego chak yudo nyithindo mondo kik gibed gi fibroids. Ing'eyo Nyasaye jachwech. Nyasaye jachwech mang'ith ahinya. Aluonge ga ni master architect. Ochweyo gik moko manie piny te. Munene e piny kate to ochweyo nyaka dhano. Nyasaye kane chwe dhano omiyo ng'ama mine thuolo mar bet ang'o min nyithindo. Mane is first and foremost. Kendo wach ni e Biblia ka ondik ni go ye be fruitful and multiply. Omiyo the fact of our being here
betwa kae en chandro ma Nyasaye. En momiwa chandro no mondo watim ang'o? Wanyuolre. Mano command ma Nyasaye. Ka onyuol nyathi manyako, onyuole kotin, odongo, ka itochopo e age mochako neno malo, in other words odhi e dwe, mano gi kimombo waluongo ni menake, ochako neno remo, kaeto omedo dongo botegno, alright? To gimwang'eyo ni sama nyathi manyako osechako neno remo, onyalo mako ich, koko tang', kochako riwre gi joma chuo, moso kotimo kamano to kotiyo gi protection, gimwaluongo ni family planning kata contraception. Omiyo as far as Nyasaye is concerned, samoses chweyo nyathi manyako, bo oweyo dongo, ochopo kama koro chako neno remo, mano ng'iso ni Nyasaye ong'e ni nyako ni osetimo ang'o, oromo nyalo bet mine, as far as Nyasaye is concerned. To wan kaka dhano nitie kaka waritore e ngima. Inyuoli, idongi, ritri, idwani dhi e school, mondo ibed ng'ama dhano moriere, makiny mbele ni kanyo. Koro nitie kaka society tare, nitie kaka gimiluongo ni age of consent. Ma bet ni koro isebet ng'ama duong', ma iniwuon gi rieko ni inyalo wacho ni oromo, mok ng'ato o decide ni. Mane age of consent. As far as our government is concerned, kod sheria marwa, age ma consent en higni 18. Alright? Omiyo mondo iriwri ng'ama dichuo mondo ibed kaka ng'ama dhako ma koro dwa bet min nyithindo, ideally gima kamano onego chakre higa mane? Higni mar 18, age of consent. But as far as Nyasaye is concerned, that is not necessarily the case. Eno se chwei gi likeness mare, to se mi dendi, mung'eyo ni kochopo kama, gik makama nyalo timre. Wang'eyo gadieri kata mana gisani, nitie communities manyiri ikendo kata mana higni 12. We know that. Higni 16 is so common. In fact, could be late kalure gi communities moko. Wakabiwacho communities mage, mago to ung'e. Alright? To ng'enyne en higni 18 kadhi mbele. To ngima masani, nyiri dwa dhi e school. Alright? Mondo rit ngimane mambele. Moso e profession kaka mantieni, ma bet daktari. Joma mine madwa bet daktari, bro rita minga most of the time, mondo gichak bet parents. Nikech mondo itiegri, bitiek school, primary, bitiek high school, bidhie university, bet daktari, most often in higni 25 kadhi mbele. Most often. And then a profession makaka koro maeni, degree achiel mokwongo koromo. Jogo mantie kae mamine bro wacho ni adwa na bed specialist kaka koro an. A bed specialist. Mae kendo bro kawe higni moko 4-5. In between kanyo itimo internship. Alright? Itieko degree ni mokwongo, tin higni 25. Itimo internship higa achiel. Mano higni 26. Idhi bet medical officer higni 2, mondo eka koro choose career line midwa timo. Mano higni 28. Ka iduog itiek higni 4 mondo ibed specialist, mano higni 32. Omiyo joma mine mang'eny sani chako bet gi familia ka gisebet motegno. Mae kama problem chakre kamano. Kori wacho ni kine watiek skole, kichi wacho ni ati tinde onge ng'abro game ni ati nera moro nitiere tiyo Nairobi. Tinde ji dhi Nairobi gite. Kori wacho ni onge sama kata time moro moketi ni ati ji kosechopo nyako kosechopo higani endi to nego ogam remo eka kiko bed kodo gigo eko miluongo ni fibroids. Mano ne en koka chenro ma ngima dhano kod chwech ma Nyasaye. To wan kaka jomotiegre e yorni, wang'e very well ni kata kisechako neno malo kata idhi e dwe kaka ng'ama nyako, sami chake no ng'enyne tinde chakre around higni 11. Chon no chakre moleo matin, higni 14, 16 ginigo eko. Tindo duogo chien. In fact, it's not unusual ni brodo nyako ma higni 9
kosechako dhi malo. Gima wang'eyo ni kata mano osetimre, dend nyako ni pok otegno enough. Pok oikre mabet mine, kata bed no nyalo gamo yamo, kata bed no nyalo mako ich. Dende pok otegno enough. Koro nyaka bed ni odong o mature. Ing'e gimiluongo ni adolescence. Isechako dhi malo, but inyalo riwri ng'ama dichuo to pok itegno. Pok ibed ng'at mine. Kae tichopo e adulthood, ema wawacho age of consent. Machakre higni 18 kadhi mbele. To as far as we are concerned, line marwa machiethni, reproductive age range, mano age mong'eni ng'ato nyalo bet mine bo onyuol nyathi, en higni 15 nyaka 49. Mano reproductive age range. Omiyo kinyalo chako yudo nyathi kitieko higni 15 onwards, that is acceptable scientifically kod kaka wang'e e yor chieth marwa ni. Alright? Kichopo higni 49, most of the time okibi mako ich normally. Tong yudo koselal. In fact, kichopo higni 40 kapok ichako yudo nyithindo, bed very worried nikech tong inyalo bet go to ng'eny gi ok gin mabeyo manyalo kelo nyathi maber. Kamano. Okay. Nejo nengono mag Lolwe TV kod jerago eko mag Ngima Mwandu. Kaka natsingo nini nyaka bia kendo daktari mar lero nwa seche go eko kata odichung'no ero kata seche go eko time maber ne ng'ama ne joma mine kata ng'ama nyako mondo gam remo mondo kik oyud tuoche gi eki mag fibroids manyalo tame gamo remo seche go eko makoro biro dwaro. Daktari, ng'iso ni gin yore mage minyalo thiedh godo fibroids malale dendi? Kapok answer mano, aparo nadwa naler kamae. Wang'eyo ni fibroids biro nikech ichako yudo nyithindo kolewo kata ichwe mok yudo nyithindo. Mano bottom line. The fact of being more Africa, a familia go, etc. mago bende nitie kanyo. Ka ileo mundi chak yudo nyithindo ages mawacho go eko, the more you delay it, kaka itemo siro mondo kikimak ich kaka hiki dhi mbele, kaka gine chances mari ma yudo fibroids di malo. Kod kaki space nyithindo go yudo matin. Alright? Omiyo kaka jo madano, despite gik mwatimo mondo wa develop career gi, ber ni mondo wa balance out. Nini tie career development noero, to bende wang'e very well ni to wabro bet mine. Wabro bet mine. Koro wanyalo balance out. Tim degree ni mokwongo, kae to sama podi rito mondo yud mar ariyo cha, miti chak family. Inyalo bet mine kata kapod idhi e school. Tinde okotami. Okotami. Omiyo nyaka wa balance out mano. Nwane penjo nino kendo, mondo ayude maler. Kora apenjo ni ere kaka inyalo thiedh fibroids? Okisetimo mwawacho go. Koro inevitably fibroids odonjo. Ichiedho fibroids nang'o? Fibroids kaka uneno ni gin gik modongo. Alright? Ochalo ka kidi modongo e od mine, od nyathi kae. In fact, gitek, mineno gigyo, kaka girachar mineno no. Ena kaka kidi. Olose gi muscle called fibrous tissue. They are fibromuscular structures. Gikimomo. Omiyo chiedho fibroids kose donjo en achiel kende. Modong gin temporary phenomena. Eni ibro ng'ado kama intie no mondo igole oko. Nyaki ng'ad en surgery, operation. Mano kende ema chiedho fibroid. Operation ema chiedho fibroid. Onge yo machielo. Alright? Inyalo temo mondo imiye kik odhi nyime gi dongo. Mano bende timre. But mano is a temporary phenomenon. Nitie yien mwachiwo mondo koro fibroid noero kik med dongo. But oko biwo kama entie. Isire mana ni kiko timang'o, kiko med dongo. Lure kod kama iyude. To mine madwaro mondo nyithindo, ka fibroid osedonjo, yien mwatiyogo mondo mi kik fibroid med dongo, miyo ng'ama mine bet kaka mine mosewuok e ria. Iwinja maler?
yien go eko mi ibet kaka mine mosewuok e ria, meaning ok ibidhi malo be ok ibi mako ich. Ta ibro bet kata gi symptoms mag mine mowuok e ria kaka hot flash, iwinjo heat wave moro ti sweat exactly etc. Seche moko be inwang'o ka ok in gi hamu mari uri kod ng'ama dichuo, iwinjo ki in dry, in tuo etc, which is not normal for joma mine ma pod riwere gi joma chuo. Omiyo gin gi adverse side effects, gin gi side effects mok beyo, to kaka wacheno gin temporary phenomenon, ok enie ultimate, ok enie giko mar chiedho gino. Omiyo chiedho fibroid en mana surgery. Inyalo nwang'o ka od mine kae nigi fibroids moingo kata mana 100. Yes, and I'm on record, wasegolo mago. Asegolo 114 e uterus achiel in one sitting mar surgery. Seche moko in gi lak idhi nwang' achiel, idhi nwang' 10, idhi nwang' 20, idhi nwang' 69. Aseyudo mago mang'eny, to nyaka igol gi agola. Nikech kok igolo gi to symptoms kaka mag rariw miwacho go nitie. Mar ariyo inyalo chwer mang'eny, mage achiel. Aken mani miluongo ni segete. Kichwer mang'eny, sigete, fibroids kelo mano. Mar adek onyalo miyo nyathi ok bede od nyathi kanyo, kata kimako gamo ich, ineno kaka koro man kanyo noero. Ka placenta ma miyoga nyathi yudo chiemo kowuok kuom ingi through the umbilical cord o attach kae kata o piyore kanyo, kanyo modhi obetie. To nikech kuot man kani onyalo pilore, onyalo pilore kae to wuok kae koro pregnancy no bende wuok. Alright? Omiyo gin gi problems gi kanyo ero. Omiyo ka ber ahinya mine ma pod dwaro mondo nyithindo to yudo fibroids ber mondo golgi, to gologi en mana surgery. Now, ka fibroids ni e wall kama to gionge kae to gidonga ahinya, pod inyalo yudo nyithindo. Alright? Inyalo pod gamo yamo biyud nyathi. The only problem is ni sama in gi ich kati yach, tin gi fibroids, nitie changes moko matimre kuom gi kanyo manyalo miyi bet gi rem mang'eny ahinya during that pregnancy. Omiyo mano be nyaka ing'e. Omiyo king'e ni in gi fibroids ma significantly big, madongo moromo, kapok iyudo ich, ka ber ahinya to dhi mondo gol gi mokwongo. Ang'e ni joma mine iwacho ga ni kogol di fibroids kata idhi oyang'i koro ok ibiyudo nyithinde, mana oyo. It's not the truth, ok en adier. Kech ma en gima ne wall, kata obed ne wall kata en iye kanyo, kosegoli to yawo yo, omiyo ok tami yudo ich. In fact, ka fibroid ni nitie kae, kama tong' onego bed, mbegu manga madichuo nego donjigo kabiro romo gi tong' manga mamine. Kata moge odongo kae, ing'eno bro dino space no ero. Omiyo inyalo bet no kinyal mako ich ka fibroid odongo kanyo. Omiyo onego golgi. To jomose choperia kaka mine mose tegno, ka in gi fibroids, ting'e ni ok ibi dwaro nyathi. Odni koro onge gi tich. Odni niga gi tij ariyo kende. Achiel, ochwer dwe ka dwe kisechako bet ng'amotegno madhi malo. Alright? Mondo ng'isi kaka cycle ni chalo, kod kaka fertility pattern ni chalo. Mondo ing'e ni inyalo mako ich sache mage. Mane achiel kuomgi. Chwer every month. Alright? Mar ariyo en ting'o nyathi. Nikech ka nyathi osegam biro dongo kae nyaka nyuole. Maga functions ariyo mag uterus, mag od nyathini. Kisebet ng'amotegno makoro osekta wuok e ria, to nwang'i gi fibroids ka gin madongo madwaro ni mondo nyaka koro golgi nikech ichwer mang'eny, in gi rem etc. Tigola gola odni. Wagologi kamae. Ing'iyo ma. Ing'ade ang'ada gi ka, tigole kamano, tigole kamae. Kapo ni pok idonje ria completely, ovaries gi nigi function, gigolo yamo mari, gimiyi yamo mamiyi bet ng'ama dhako. Mamiyi kata bet gi gombo mari uri ng'ama dichuo. Omiyo ok wagol magi, wagolo mana mae. To kapo ni sedonje ria, magi gi be nyalo kelo problems bang'e. Things kaka cancer etc. Chuno mani watima ng'o, wanyalo mana golo gi nikech onge gima gisavigo. Kamano. Okay, erokamano ma ne joneno mag LTN. Wadhi mana yweyo matin kendo waduogo mana gi sani. Nyinge Elizabeth Otieno, kik idhi mabor to nimar waduogo mana mapiyo.
Janeno mag chenro ni endi wadugo kendo to ka yweyo matin kinde ka ne wawuoyo e wi gigo eko ma kelo fibroids e del gi kaka inyalo tiek fibroids ni endi. An Elizabeth Otieno kendo antiere ka endi Ruth Ochungo, antiere ka endi kod daktari Dr. Francis Odawa. Dr. Francis, koro antiere gi penjo. Ito ni ng'ama nigi fibroids nyalo gamo remo kendo onyalo gamo remo to ok nyal dhi e od nyathi. Gini fibroids gi nyalo kelo ectopic pregnancy. Aparo ni kanyo to ni miss Martin. What I meant en ni ka in gi fibroids kodongo kaka kae mae kama tong' ma mine wuokie to kodonjo ka to romo gi mbegu kata nyodo ma ng'ama dichuo ka kae kosebedo fertilized to duoke kae nitie gik moko kae miluongo ni cilia, gin gik matindo tindo gigoche one direction, mano nyalo timre both sides. Koro tong' mosebedo fertilized no nego bed ni ikelo kae mondo dongi ka seche go yamo mosewuoke ovaries gi oseloso kae ma tong' nyalo dongo. Gima na wacho en niya, ka fibroid odongo kae obro dino kanyo, omiyo mbegu manga madichuo mita ok nyal donjo mondo rom gi mbegu manga madhako kata kopike kanyo. Ochalo ka koro kae odinore. Alright? Omiyo fibroid ok bi miyo tong' mosebedo fertilized tamre duogo kae. No, ok obi yie mondo tong' no bed fertilized nikech ok obi yawo ni mbegu manga madichuo kata nyodo manga madichuo mondo kalo odhi rom gi tong' no. Mane mana wacho. To kata mine man gi fibroid nyalo mako ich nikech fibroids bet a wall, yeah, a muscle wall mar od nyathika. To moko be nyalo dongo iye, moko be nyalo dongo oko kae. Omiyo ka ok odongo iye ka nitie space ma tong' mobedo fertilized nyathino ero nyalo dongo go. Alright? Mano entie. Problem mabetie en ni sama nyathi dongo kae nikech changes mag hormones kod remo mabire ot kae medore, miyo fibroids gi seche moko dongo. Ka gidongo pia ahinya to gikethore nikech blood supply madonjo kuomgi ok nyal rito gi maber kaka onego bedi. Sama gikethore no koro gichako bet ka gik matop kae gikelo rem mang'eny, yeah? Gikimombo waluongo ni degenerate, and degeneration of a sort. Mano kelo rem mang'eny ahinya ndalo ich. To bende inongo ka moko dongo madongo kabisa mabro interfere kata mana gi nyuol ma nyathino. Example, ineno mae madongo ineno kodonjo gi iye ka. Koro ka nyathino dongo ka samoko chopo ni dwa nyuole, kochopo ka ok obro tamre kalo, isn't it? Koro bro chuno nango nyaka yang mine mondo gol nyathino, gimiluongo ni cesarean section. Omiyo fibroids gi pregnancy nitie gi problems. Ideally pregnancy onego bedi na situation ma onge gi makero interfere kode. To mine wang'eyo ni kaka sani wachako yudo nyithindo ka ndalo leo nikech career development. Ng'eny mine yudo nyithindo kosebet gi fibroids. To ka nyathi osedonjo kanyo tin gi fibroids, wabro we nature mondo take its course. Ok wabi interfere. Kohero wuok wang' no wuogi. Ko wuok warito mana sama koro nego intervene mondo wanento wabro yie ni mondo inyuol normally koso wabro yangi mondo wagol nyathi. Mar adek kapo ni okelo abortion nikech no nyathino implant kata nindo kama nitie fibroid. Of course koro chuno nyaka watimango waluoki. At that time wabro advice ni since ma osetimre pod kendo nyalo timre. Omiyo gima ber en ni mondo watimango wagol fibroids go kendo mokwongo eka kendi tem. Kamano. Itumo wacho abortion le ne jopiny gine ne pogruok e abortion gi miscarriage. Abortion gi miscarriage en one and the same thing. Onge pogruok. Ntiere abortion mar gole king'eyo. Listen to me, mang'isi no. Magi kaka jopiny paro. Yeah? Onego ing'e ni ich wuok kata kok igole. Ich nyalo wuok kata kok igole. The word abortion gi kimombo scientifically gi definition mar watchdog mar health miluongo ni World Health Organization en ich mowuok kapok ochopo jumbe 20, yeah? Mano age makoro nyathino mita nyalo survive.
in modern science. Yeah, gi piny Afrika kae wakete dwe wige 28 nikech before wige 28 nyithindo mang'eny ok nyal survive oko kapo nowuok. Mane the word abortion. Now abortion ni nyalo bet two ways. Ni I decide no kidwa ichni mondo igole. Mani iluongo ni timang'o? I perform an abortion. Alright? Mano en nyalo bet medical abortion, yeah, kata surgical abortion. Mamoko bende itimo kod quacks, miluongo ni unsafe abortion. The word abortion remains regardless kod kako chako. To manecho kelo cha, yeah, motimre kende, mabende ng'eny. And adwa ng'isi ni ich momak by the time mochop dwe adek, that is wiga 12 most of the time, chiegni 30% wuok kendgi. Mano be nyaka dhano ng'e ni Nyasaye decide ni mae kata no gam mita ok owinjre gi kako bro dak in future ok ber mondo dhi nyime. To nitie many causes mag timo mano, nitie gik mang'eny makelo mano. Moko gin infections, moko ni en genes modonjo kanyo, ok orwinjre kod survival, magi terms makoro kaka bro explain gi dholo seche moko tek. Alright? Omiyo gikethra aketha to giwuok, and it's very common. Mita mage muluongo ni miscarriage. Mano to koro en colloquial terminology, yeah, not medical. Yeah, omiyo the two words are interchangeable. Only that ka en miscarriage ok interfere. Ka ok interfere, it passes for miscarriage. So as far as one kaka medical people are concerned, it is still an abortion. Omiyo the word is one and the same. En miscarriage nikech okobedo interfered with, otimore kende. But as far as we know it, it is still an abortion. Now, to kapo ni koro igole, idhi irjachieth mondo golnigo, katitimo gimora amora mondo wuogi, it no longer is a miscarriage. The word miscarriage koro onge kanyo. Koro en abortion. So as far as we are concerned, abortion timore kata kigole kata ko kigole. It can happen naturally. Iwinja maler? Kamano. Gidho liluongi ni buogo nyathi. Ibuogo nyathi. Yes. That is it. Now, buogo nyathi en miscarriage. Motimre kende. Mani buogo nyathi. Ok ng'ato interfere. Ng'ato ok otimo gimoro mondo gole. Mano tukora yie kodi. Ibuoge mane miscarriage. Alright? So as far as medical terms are concerned, kata bedni gole kata wuok kende en abortion. Alright? We have no other definition for it. En abortion. Moro en motimre kende ni en spontaneous, that's the word. Yes. Otimore kende gi kimombo. To moro cha is induced. The word induced to distinguish kako timore spontaneous abortion gi induced abortion. To pod en mana abortion. Mane miscarriage miwacho ma ok obedo induced men spontaneous kata buogo. Kamano. Jero Ngima Mwandu ageno ni wapuonjore kanyendo yo makare kendo iwinjo tie abortion kod miscarriage gi chalre to luore gi kaka itimore nane gi kaka obiro. Kobiro kende kata imiyo obiro kendo. Daktari, ka watieko, en wach mane minyalo we godo johera mag Ngima Mwandu? Kawuono gokinyi ne jago moro gona simu. Kona ne nitie mine moro mane gitere hospital. Ka iye kuot to pi bende losre iye kanyo. To gisebet ka gitere to giduoke. An kaka jachieth ma mine already ang'e gima nyalo bet ni timre kanyo. Gima ne sadena en ni nowacho ni gidwan gigole e hospital. Omiye discharge nikech onge gima ginyalo timo ne mang'eny moingo kanyo. An ka giparo na nyaka bed ni en gi cancer. To okona ne idwaro siling 17,000 mondo gol mama ni e hospital. Tapenje to un gi NHIF. Anto NHIF ok ne wang'ado ne. Koro penje to bende ng'e gima siling 17,000 no dotimo ni dhano. Ka koka wach machiegni kata koka wach mar ngima ma dhano.
nikech NHIF ichulo siling 500 e dwe. Ma higa achiel ichulo total ma siling 6,000. To ka in gi NHIF, ka in gi tuo mamiyo mondo ninde hospital ma sirkal, deni no duto kata bill no duto bedo waived, ok ichul kata ndururu. Omiyo mathaga gi jopinywa nikech asebet ka ang'e gigi, nikech bende kama antie ayudo simu machalo kamano mang'eny. Adwa wacho ni jowinj program ni wan kaka oganda onego wariekre, wan kaka wakonyore. Nikech mondo igol siling 17,000 nindi chula e hospital, ma pesa mane do konyo ji yo mang'eny. To ka koro jothurwa mang'eny dwaro ni mondo ogol nigi pesa ma gichula e hospital mang'eny machalo kamano, to ok mano wadierore. Mita okumiwa puonj mondo wang'e gik ma kamagi timore. Jothurwa mondo wakaw NHIF. I hope ni sirkal mabiro ni biro miyo ng'ato ka ng'ato yudo NHIF. Alright? Od mine ni en sit ma tuoche mang'eny. Moko mabiro kod kaka wadak, kod kaka wariwre gi joma chuo, mago be waselose sache moko, kaka rariw mane wawacho no ka en infection. To kaka wadongo, kadho od mine kae nitie kansa machake, miluongo ni cancer of the cervix. Kama tong' wuokie ni bende cancers moko nyalo donje bang'e kuro ko wasetegno. Bende seche moko chakre mana ka jitindo, iluongo ni cancer of the ovary. Kae od nyithindo kaka wasetegno, sama koro watieko bet nyithindo, yudre cancer mabete miluongo ni cancer of the endometrium. Mine mi wacho ni nyalo bet ni achiel kuom ariyogo, mae kata gima. Omiyo nego wabed ni time to time wadhi mondo wane daktari mondo check wane to bende wan gi ngima kose gimoro donjo marach. Moloyo ma yot gundua kata yot fwenyo. Nitie gimiluongo ni pap smear kata nitie gimiluongo ni VIA, visual inspection with acetic acid, kata VIL, visual inspection with Lugol's iodine. Magi screening minyalo timni cancers go kuom mine mosechako riwre gi ng'ama dichuo machiegni mondo tuo ma kamano kik donjie. Nikech koyude gi chon to yot manage kata yot chiego. Mane madwa wego jo awinjo mar program ni. Nikech kaka mzungu no wacho, prevention is better than cure. Akiani Waswahili bende wacho ni kinga shinda tiba. I don't know, I hope so. Kaki wache gi dholuo to kang'eyo. Ringo timango. Iwacho ni thiedho geng'o loyo thiedho. Geng'o loyo thiedho. Mana kamano. Uwinja maler. Yes, ne jera go magi Ngima Mwandu. Winjo ka daktari wacho ni geng'o loyo thiedho. Kisegei geng'o tuo ma ne do chandi kiny, tigeng'e kawuono kiny no konyal maki monuri. Agoni manaero kamano ne janoero mokawo thuolo mar kete Lolwe TV kendo mar rango channel ni eri mar Ngima Mwandu. Ne Elizabeth Otieno kete mana kaendi kendo chieng' Ngeso mabiro wabiro loso kendo ewi tuono ero machielo. Erokamano. Erokamano jawinjo.